Our scorecard for this regime is 30%. That is D-. Riwruok mar Azimio omiyo piny owacho max 30% kaluwore kod kaka gisetayo piny Kenya kuom higa achiel nyaka ne gidonje telo. Migawo mar omenda ogolo bilion 16 mibiro chwal e skunde mondo osir somo mag tam mar 3. Otimo ler tao maduong' e city kocha to koro wacho notiyoga maler. To gimwalo koni mdhurwa railways koni to lit. Wami sigand chuny boma ma Nairobi manigi kido 2, maler kod mano mochido. Atimo Moscow ng'ikruok machalo kod mano machiegni weche manyien mago mag ng'ichwelo nyinga Jailieta. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Weche gi bende luoko kalo e mbui marwa mano mar Ramogi TV. Ka bende inyalo cholonwa ote magi e nambawa mar ote machok ma en 23-600. Kweth mar Azimio la Umoja koro ochiwo ne tend Kenya Kwanza motele gi William Ruto 30% tok higa achiel mar bedo e loch. Kokale kuko mar riwruogno mochung'ne uchumi, kwethno nokolo mokalo kaka piny owacho osebedo katiyo kidienje mopogore kagilero ni rode mabendo dhuro mapodi pok odin. Jafombo marwa Eric Owenga noyuoro e nyasino. E karomo mar Stephen Kalonzo Musyoka Command Center kadak ma Karen kumdalo 2 malure ni osebedo kar kweth mar Azimio mar podo wach ahinya to kaka piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo kadhach kaachiel kod kaka ngima medo ng'aure ne oganda e pachoka. Kae jakom mar kuku mar Azimio ochung'ne weche mag uchumi notelo ne jokanyo mage e kolo kaka higa achiel mar tend William Ruto osebedo kachiedho. It is fiction to think that you can get more taxes as the administration is claiming. To the cost of living. And I want to remind you, these numbers were before the disaster of yesterday or the night before. So the numbers you are seeing here of the trajectory of inflation was before the dramatic and really uncaring increase in fuel prices that happened as we woke up yesterday. Kalore kod sera ma piny owacho osebedo ka keto chakre telo mar Kenya Kwanza, jolonygo nobedo kod luoro ni oganda biro medo winjo matek e thuolo mabiro. The government targets to construct 250,000 houses. What does that mean? On average, the unit cost per house is 292,000. The big question is, what kind of a decent house can you build with 292,000? In the 3 months alone of protests, we lost 70 citizens who were shot point blank by police. That are possibly many more people. Within 3 months than we have ever lost in the last 10 years of demonstration. So government is pushing out the private sector and taking most of the money to itself. Treasury bills and bonds are competing with the private sector, and most of the money is going to them because they are paying much higher rates. Dirito Gilange no lero ni ochumi mathuruka medo njaure kalore kod okang' mar piny owacho mar kawo hola mabende gitiyo godo e yo makulong'o gino makoro duoko pek ne oganda ahinya to mago manegi singo negi ni biro winjo maber e telo margi. We are in a circumstance of debt distress. Debt distress for the nation is the same as for you as a person. If you have a loan and you have to go and borrow another loan in order to pay the first one, that is debt distress. And that's exactly what is happening to the country. If you look at market capitalization, this last year of Kenya Kwanza regime, market capitalization in the NSE has gone down about 29-30%. Meaning, whatever you had put, if you had, for instance, put in 1 million shillings in the NSE, it is now less in terms of value. If you sold it, you would lose 30%. Romono no yuore gi nyangile mag Azimio kama oting'o Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa gi Mwangi Iria. Kae Odinga no chiwo marks mar Azimio ne piny owacho. This assessment has been done, and we have done the rating on the basis of the information you have received here.
our scorecard for this regime is 30%. That is D-. Odinga bende nodonjre gi jagoro maduong' mar riwruok mochung'ne kedo ratiro mag jotich e Thurka, Francis Atwoli, kwacho ni wiye osewil kod tije. Chama ambaye imewekwa pale nitakana ikuwa inatetea wafanyikazi, ambaye ni KOTU, imenyamaza kimya. Atujisikia KOTU, sauti ya KOTU hata kidogo. Bwana Atwoli hayuko mapale yote. Hii ndi wakati ambaye ingekuwa KOTU wangekuwa kwenye mstari wa mbele, ikiongea ikitetea wafanyikazi, gharama ya maisha ikipanda. Kalure kod kweth mar Azimio singo mane telo mar Kenya Kwanza ochiwo ne oganda kinde kisera mar ombulu ne gin mago mag lombo jopiny kendo wuondo oganda. Kata kamano ne gikawo mago duto bagiwito e bwo otanda kendo giwacho ni sei magidhi nyime kod choko biro nyiso gi okang' machielo magibiro kawo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto wacho ni piny owacho mare oikore mar ywayo joket mwandu mawuok e pinje ma oko koloso e piny Amerika e kinde romo kod joket mwandu madito mawuok e pinyno. Ruto dok ne chenro mag piny owacho mar goyo jopiny osuru kolero ni mendi en okang' mar duoko Kenya kaka achiel kuom pinje madongo e kind pinje Afrika. Chris Owino nigi ler mathoth. E romo mare kod kembe mag weche mag tudruok mawuok e piny Amerika e kar romo mar Silicon Valley e boma ma San Francisco, jatend piny William Ruto osingo mar keto lwasi mayom ne joket mwandu mawuok e pinje ma oko. Here Sitoyo Lopokoit is right here with us. Give you his presentation of M-Pesa, the mobile money innovation that has transformed payments, challenged traditional banking services, and innovatively solved transactional security issues. M-Pesa is also Kenya's confident announcement to the world that we are ready, able, and willing to play in the big tech. M-Pesa has over 50 million customers in 7 countries, is involved in 70% of Kenyans' transactions, powers over 5 million businesses, and catch this, 59% of Kenya's annual GDP flows through M-Pesa. 70% of Tanzania's GDP flows through. Kao loso e romono mane okelo kanyakla joket mwandu madito maok e piny Amerika, Ruto ne opako piny Kenya kaka achiel kuom pinje mag Afrika man kod lwasi maber mar timo ohala. In turn, this attracts venture capital to our economy. This is why Kenya defied a global slowing down of venture capital to record Africa's strongest growth in funds raised. According to the funding tracker, Kenya emerged second in venture capital funding, tying with Nigeria, whose population is 4 times ours, and handily beating Egypt and South Africa. Ruto bende odok ne piny owacho mare e wi seyo mag thung'o jopiny kod osuru ka owacho ni mano e yo kende mar duoko piny Kenya e ratil mar pinje madito mag dongruok e kind pinje mag Afrika. And the tax on stock-based compensation for employees of startups, as well as domestic equity requirements for ICT companies, have been removed. Again, these are a raft of commitments that I did undertake to make Kenya a destination for the kind of companies that you run. Kenya is the most stable democracy in Africa. Kenya is the gateway to the East Africa market of almost 500 million consumers. Kenya is the regional logistics hub. Kenya is the leading regional financial hub. And Kenya, with its Silicon Savannah and super smart engineers, is the region's ICT hub. Magitimore kata doko ne jopiny kod sekta mopogore opogore ma pacho kae dhi nyime kod goyo nduru kalure kod medruok makinde ka kinde e wi weche mag osuru. Oganda jo Kenya bende seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom medo nengo mar mafuta e kinde ni mapek mar ngima pod thung'o jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Migao mar somo olando chako chwalo omenda maloyo bilion 16 ne skunde mapacho ka kochakore juma manyien, mano mar konyo chwalo chenro mag somo e tamni marumo tarik 27 e dwe mar 10. Kuom omenda ni skunde junior secondar dhi yudo bilion 1.7, som primar manono yudo bilion 1.5, ka som secondar mar dhi gi duogo yudo bilion 12.9. Gimedo ni skunde oseornegi andika ewi kaka omenda go owinjo ti kaluwore kod chike mag piny owacho. E hik omenda ma higa 2022-2023, migao mar somo noyudo maromo bilion 89 ne skunde primar, junior kod mago mag secondar. Ji 4 kamoting'o nyathi ma jadweche 6 owito ngimagi e masira mar apaya motimore Nyambigena Mugirango North e alwora ma Kisii. Masira no noriwo nyamburko 2 moting'o jowuoth manotumore ndi e apaya maduong' mano ma Kisii Migori, bang' kane achiel kuom joriembo mag nyamburko go rem chiko kendo chungo nyamburko mare. Joma notony masira no makwargi ohewo 20 koro dhi mbele kod yudo thieth e ute thieth ma Kisii, Tabaka kod Royal mantiere Rongo. Nyamburko manokelo masira no tere tesendo bila ma Marambe, ka ringre joma owito ngimagi to tere kar kano ringre joma otho e osiptal ma Kisii. Hizo ambulances za nini shwali? Kama watu tunaweza tunatoa watu hapa wameumia, wengine wamekufa, tunatoa like for 1 hour. Serikali kazi yao inafanya nini? Hata Mission Hospital iko hapa Tabaka. Mission Hospital iko hapa hivi, like what's happening? Nini mbaya sasa? Ukweli tulithibitisha kuwa shemeji yangu amelala. Ameja sister yangu. Mimi naweza omba serikali kabisa. Kwa hii barabara wanasema ni highway, hawezi weka hizo mabumps. Mimi naweza omba tu kabisa kwa sababu hii si mara ya kwanza. It has been happening hapa. Hapa hii ni mara kama 7 since hii barabara iwekwe. A 7-month-old kid dying for no good reason. Why should we do that? But we need your Please. Kama inaweza fikia Wakenya wote, wafanye aje, wasaidie our highways. Mine ma johala e kaunti ma Siaya onyis mondo ojiw chenrogi mag kawo hola mano mar konyo ting'o ohendni mage. Jatend migao matudok Elido Walo owacho ni piny owacho oketo chenro mopogore mar ting'o johala ma ok owinjo obagi. Kanyakla kod jatend migao e migao mar ohala mar nam giwacho ni thuolo mag hola mar Hustler Fund kod agulu mar Blue Economy odhuro mowinjo gikawo kokalo e grube. Omedo ni piny owacho medo mar jiwo gi dhi gero chirni manyasani e gwenge mag Riat Kolemo, Luak, Ajigo, Ndori, Ukwala, Sega e kind mamoko, mano mar medo jiwo ohala. Understand the opportunities available for women under the bottom-up economic transformation agenda, the policy framework of the Kenya Kwanza government led by His Excellency President William Ruto. 2, I want you also to, subsequent to this, make sure that you have contacts of the relevant people. If it is Hustler Fund, as women groups, you need to know whom to talk to access the Hustler Fund in this region. If it is opportunities in fishing, you need to know whom to talk to access those opportunities in what? In fishing. Twende mashinani, tutafute wananchi, tuwaeleze ni nini tunafanya kwa hizo wizara ama departments, kisha hata tutoe namba. Tuwaeleze ni nini wanaweza kufanya ili wafaidike na hizo wizara. Skunde mayudore e gwenge ma pi oula osebedo ka pongo kendo daro ji sub county manyatike nitiere kod luoro ni de koth ma El Nino roch chenrogi mag somo. Gibedo ni kata bed ni oselandi ni kodh El Nino biro, onge ikruok mora mora moseketi kod piny owacho mamalo kata mar county no. Jojuma nigi mathoth. Koth mar El Nino bende piny owacho oselando ni biro machiegni osekelo kibaji ne jodak e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sab kono manyatike ma higa ka higa pi oula osebiro ka dare ji. Oganda gi nitie kod luoro sa asaya makoro polo dudo. Luoro ni bende omako jopuonj kaachiel kod jopuonjre e gwengego nikech chenrogo mag somo dekrochre kendo. Pek biro gi challenges
achiel kuomgi nyithindo ok bibiro e skul e yo makare, jopuonj ok bibiro e skul e yo makare. Jopuonj gi moko a oko, nyithindwa gi be moko e lower regions kama floods ng'enye, koro ang'eyo ni ok gidhi biro kaka idwarogi. Ok nyal chopo e skul e wang' sa, kendo kata mana dok mondo gimany chiemo bedo matek, keche mieregi nyaka koro gibi mana e skul ka gitiyo kod yie. To yie ok ni e dala ka dala, kendo moko nyalo dhi magi kama koro ok chopo e skul nikech means mar wuoth notamogi. E kinde limbe marwa skund primary mar Kabuto, kaachiel kod mano mar Nyora, ne wayango ni onge ikruok moro amora malong'o bende nyaka sani piny owacho oseketo ne skundegi kaachiel kod dak makono ero. Wanyalo yoro pi kwa e main highway, kwa wuotho e pi kata seche 3. Samoro in gi gambut, samoro bende gambut koro ok nyal yore. Samoro ng'wano nyaka law ka in mana e pi manyalo gik nyaka e height manungoni kata kakadho dhi e kori malo. Moko kuom jopuonj koro temo kaso puonjo mondo koth mar El Nino oyudi ka jopuonj osesomo gigo duto ma onego gisom e tamni mar 3 ka koth mar El Nino pok ochopo. Piny kaka staff kendo waseng'ado riekni mag timo remedials. Nyithindo mondo kendo wawuok godhiambo ka wa compensate for the lost periods during floods. Omiyo wan kaka jopuonj ne wasetimo ikruok machalo kama, wakasore gi puonjo mondo watiek syllabus e wang' sa. Japuonj maduong' mar skund primary mar Nyora Kennedy Kanik wach ni bende gisekawo pati mar miyo jopuonjre puonj e yorego mag geng'ruok e kinde koth mar El Nino. Watemo watieg nyithindo ahinya ne weche mag bedo margi makare e ndalo ma pong' mar pi nitiere, kaka wuotho kama ong'eyo ma ok wuotho awuotha nikech samoro nitie bugni matut ma nyathi nyalo nyumore. Bedo ni piny owacho kosebiro kod yo mar tieko pi oula ma osebedo ka rocho chenrogo mag somo kendo daro ji e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto, jopuonj wacho ni ber ka ibiro kod chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre kaachiel kod kata loso kuonde jot e skundego ma jopuonje koro nyalo bete e kinde ma pi opong'. It is here to live with us. Koro gima nyalo timne en sustainable feeding program and makeshift structures nyalo bedo kaka boarding facilities for boys and girls. Nikech sechego koro pi oseimo piny gima ginyalo cham onge, mier moko biro yweyo nyaka gik made nyithindo chamogo be samoro pi okawo modhigo. Japuonj maduong' mar skund primary mar Kabuto Gerald Amolo Kajwang' wach ni pi mapong' higa ka higa osemiyo kwan mathoth mag jopuonjre koro ringo weyo sikul. Nyithindo mwatero ne nyalo bedo onego bed ni bedo mang'eny maloyo kaka ochalo ni, to nikech floods wasebedo kwatero namba be ok rach ahinya, nikech last year ne wan gi 37 out of 37 nwatero 25 e high schools, mano dong' nodhi e TVETs. Pong' mar pini omiyo thoth jopuonje mamine oluoro puonjo e skunde mantiere e kuonde ma pi pong'egi. Sikund primary mar Kabuto mantie kod jopuonj 7 kende osebedo ka onge kod japuonj mamiyo kuom higni buora. E higa ka higa malo familia 1,000 pi oula osebedo ka daro e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sab kono Nyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Jojo makom ripodno mabende wuok ka Nyatike ka bende penjo mabende ji pod penjo ne to bende gwengi kata kaunti mari oketo ikruok makare ne kod El Nino mabende nitiere kuonde moko mabende osechako, kuonde moko bende pod obiro. Aneno ote mari wacho ni wuoro kaka Ruto wacho ni Kenya dhi maber to pek mar ngima to idho pile. Mano Fredo Suru ka nitiere Dandora Phase 4. Ka ote machielo en Kennedy Makasimbo wacho ni Jael aneno Ramogi maler ka nitiere gwenge mag Oyugis. Abenda sedonjo aneno weche mag ng'ich welo ka nitiere Karen wacho ni timo mos ne jogo mowito ngimagi e ajali mar apaya. Ka bende wacho ni ajali to ting'eny kabisa, derepe mondo oriemb maber. Mano Benta Charles erokamano ahinya kuom ote mari. Evans Odero Jabondo Wagusu mano ka nitiere Gotabiero Ramogi neno maber kabisa kintiere kod jouti duto te. Owalo tiyo maber. Bende iwacho kendi ne ochwoyo kwache bungu to ne uonge kod tong', omiyo pod obiro mana kawiro. Kamana ahinya kuom ote magiduto te mabende medo donjo kai. Wadhi mane yweyo machuok, waduogo gi mathoth. Ramogi FM koma kore kod malaika
Malaika Musical kelonu Ramogi at 20 e Malaika Festivals Jazz Study gi Prince Inda live. Chingeso tarika parko na uchel dumaro chiko iganendi kochakore okinyi nyaka che State Function Pek Mamboleo Stadium Kisumu City. Jongolo mamoko kaka Wini nyaka Julu, Abongo Jakabwana, Aroji Chogo, Keto Stage, Down. Jolendo Ramogi FM, biro keti vikoki gi mor kaka Sasudo, Pata Chimbika. Angaro VIP, Donjo, 1000 VIP, 500 regular, M6 Manoberkanyo, Mama Jackie, Bako Blato. Enigni Prario, Karamogi FM, Sebero Kakuza Talanta, Kumano, Mapek, Nyasibiro Live, Ramogi FM, Kachuel Koda Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo pod wadhi nyime gi yudo weche manyien mag ang'ich welo midhiero koro kwa kanyola moro e gwenge ma Nyahera kar chung' od bura ma Kisumu West e kaunti ma Kisumu bang' jago moro jwayo lopgi kendo dino nyaka dhorangach madonjo e dala. Gichom kanye e wi manyo ratichgi tok temo kuonde te manyalore. James Okoth nigi ler mar wachni. Chakre timni kata lewni ema pok aloko. Sani kora lao nindo, akwa nindo ka osiepe. Chiega gi nyithinda, odhi dak kamen. Chal ka gima riembo dhako, mago ketho nyinga. Bas koro kachaka duogi timbe luo. Ranga ng'ato ok nyal din. Kata ka nentie wach moro malich. Ranga ng'ato ok nyal din. Kaka kora ntie kamae, chiko koye na monda arony kadhi e oda. Mano e midhiero makoro chomo Andrew Ahono. Jaigni 47 kendo jadak e gode mabaro hinga e gwenge ma Nyahera bang' jal moro maliekore ni en bishop e kanisa moro e pachoka jwayo kendo chielo dalane ma ochweyo dino nyaka dhorangach ma en ataro mar chike luo kitgi gi timbegi. Ahono lero kaka ywaruok mar kiewo e kindgi omiyo kinde moko ne gikelo jolony koa e migawo mar lowo mopogo kiewo e kindgi. Nosetimo nyaka survey gi ng'ama koro chiedo nani. Mane waseyudo kiewo machakre higa mar 2020 November ne watimo kode joint survey mano kelo survey mara kelo mar magiwuotho kamoro achiel mana ng'eni weche oserumo. Chiedo nochakore diriyo. Chiedo nochakore moro mamalo kacha. Bas koro chiedo ni ochakore tarik 22. En koro chiela magiriwo chiendni e nyim od jotich modhi kama mochako idho moluoro dala. Ka chopo Friday mar wigno to koro ogo sing'enge makoro kanyal donjo o kanyal wuok. Ne gigo sing'enge ka wuok kae gi nyithinda gi jaoda. Koro chakre chieng'no ma September 1 Friday pok adonjo dalana, nyithinda pok odonjo dalagi, walao nindo. Owacho ni lowono ne en mar wuon mare kendo noseloko oboke duto kalure gi chik mamiye ratiro kaka wuon lowono. Osedak kanyo kochakre higa 2020
kogero ode mane otieko gero Januar 2023. Kata kamano, bang' chiedo makamano, osebedo kolao nindo oko kawinyo. An gi oboke mag lo, ma lo ma wuora emomiya, ma an gi green card, an gi copy mar title deed, an gi map, an gi kaka kaunti bendo ng'ere. Oywak ni ma ibiro kalore gi mibadhi mogoyo thach e migawo mar lowo kod achudhe mag lope, mathothne uso muya ni jonyiepo e kinde moywak ni migawo mar lowo, kata ochich kodgi kamano mondo odonjre gi wachno e yo mapiyo. To e lo ka, nitiere achudhe machakore achaka ofis ka land, ka wuok oko. Nitie joma uso na jowetegi yamo. Nikech an koro kipenja to kadwa donja ahinya nikech koro mano koro pacha. Chalna ka gima jaduong' mochielo ka ni uso ne lo nikech ka ne ji onge, nyalo bet ni ng'ato nosiemone ni lo rumo kucho. An aywak gi joland. Koro an achich kodgi. Gin monego gikonya to asechich. Kao pach jago mane ochielo lowono, manyinge oseyangre kaka Rasto Kwaka, nogore e Luanda bang' nyisowa ni wadhi adhiya nyime gi lendo. James Okoth, Ramogi TV. Komachielo, joriemb apiko mag bodaboda koro nitiere kod to e wi singo mar piny owacho mar miyo gi thuolo mayot e yudo apiko matiyo kod teko stima. Edwin Okoth notwak kod moko kuom joriemb apiko moserito singo no ka giwacho ni pek mar medruok e nengo mauta koro serocho ohala no, kendo gikwayo sirkal mondo temo chop singo mar chwalo negi apiko go mapiyo piyo. We are developing, and by September this year we will have a mechanism where you can get your boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the bodas. Medruok e nengo mauta koro medo paro ne joriemb apiko singo mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo ni joriemb boda biro bedo kod yore mag yudo apiko matiyo kod teko stima karom dwe mar 9 higani. Joriemb apiko ywak ni nengo petrol masani okalo siling 200 lita ka lita ochomo kama goyo ohala no piny. Sani ok chamre. Lita achiel en siling 211 point something. Koro mondo mi iting' ka in gi pikipiki mar loan, mondo mi ichul en mzigo. Na hii pikipiki unapata mwana bodaboda amekuwa akilipa shilingi 500, alafu anajaribu anatumia mafuta ya 300, inakuja 800. So kama saizi mwana bodaboda anatumia mafuta ya 600 ama 700, ukiongeza ile loan analipa 500, that is inakuja kitu around 12-1300. Huyu mtu hakuna kitu anabaki na at the end of the day. Sasa sisi tunafanyia serikali kazi na tunafanyia kampuni za watu credit. Sasa tunashangaa kama hii Kenya imekuwa shakaola na serikali ndio Makenzi na kinaturamba ama tunatuelewi kunaenda aje. En pek magiwacho ni oseloko nyaka pach jok mane uso negi mauta matin. Kendo gin bende koro nyaka gilok pach gi ne jowuoth e wi nengo mar idho apiko. Idhi to ging'isi ni wago lita achiel dhi mbele. Koro nyaka ibed gi pesa mar lita dhi mbele. Moko mane wandeso 50, 100 gisetamre. Koro maisha tek nowa kaka an jatelo makibira gi kaunti ma Nairobi, kar 50 sani wadwaro go marufuku, wadwa chako ting'o gi siling 100. Koro ka nyalo duoko no mafuta cha. Kech kiting'o 50, ibro dhi trips 2 tiyudo ni ohalo wang'i. Jok ma oseyudo apiko matiyo kod teko stima puoyo kaka gitonye wi nengo mar mauta, to kata kamano nengo ne pod miyo gi kibaji. Naweza icharge kwa nyumba, niko na option ya kucharge kwa nyumba, na icharge na 130 or less or 100 shillings. Inanipeleka hiyo 65-75 kilometers, inalingana na kazi nafanya na ile speed naenda. Compare na ya mafuta, saa hii lita ni karibu 200. Hiyo lita moja inaweza kupeleka kilomita 20. Wa reduce bei ya hii pikipiki, waiweke ikuwe chini, ndio ule mwananchi wa kawaida pale nje akuwe rahisi kuipata. Bei nore kichulo loan tiyudo ni chulo 1500. Ta 1500 mano kakawe nyamburko moro kata mana probox moro ta sombo godu mata uso. Kidhi charge ot i-charge gi siling 100, odwaro units 4. Kech kikete godhiambo nyaka gimoro saa 7 kanyo koro konyalo bedo ni betri nocha osechajore, to king'iyo unit iyudo ni units 4, keti 4 nosedhi mag stima. Ok en nono. Joriemb apiko bende wacho ni ikruok pok okete yo makare
kendo kata bet kod apiko no sani en ting' ma jo apiko mathoth ok nyal, kaluwore kod nok mar kuonde ma inyalo chaje. Kata kuonde michaje iyudo ka stages mang'eny kata e Kibera kae, kech awuoyo kaka e Kibera kama wuothie, ok ane ka nitiere kata charging system achiel kata charging port achiel mar betri mar tiyo gi stima. Jo bodaboda wacho ni liet mar medruok e nengo mar petrol koro nyalo dhirogi e ng'anyo mamuol mar neno ni nengo dok piny, to ka ok kamano, apiko manosing'negi tarik 1 dwe mar 6 higa ni ochopo mapiyo. Wan kaka jo bodaboda association wamakre kamoro achiel, wawuoka kaka president nowacho ni en oro jo bodaboda, wadhi wakusanya kata kwa chopo town, wapong town, watima ng'anyo mamuol mwadhi wawacho ni amera gini inyowa. En singo manokelo geno na joriemb apiko ni ka chop dwe mar 9 to gibiro bedo kod thuolo mar yudo apiko matiyo kod teko stima. Kata kamano dong' mana jumbe 2 kende to dwe mar 9 rumo, to ywak pod nitie ni nengone ni malo to bende ok oyudre yo mayot. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nairobi en boma maduong' ma pacho ka ma joma odak City Kabwana ng'iye gi wenge mopogore kaka kar tich matek kendo onyalo goli oko korwaki maber. Boma ni kata kamano nigi kido ariyo maneno kaluwore kod koma ichomo kata itiye. Emmanuel Ochieng' nowuotho e chuny boma no kendo mi kite ariyo mopogore. Boma ma Nairobi en boma maduong' e pacho ka kama chenro mathoth itayoe. Oganda mathoth donjo e apise mopogore opogore ne chenro mo. Weche mag keto ler Nairobi en mano mojiw e chuny boma. Wang'apeyni gin mago maler kendo moriti. Kuonde wuoth motisi ni walking paths gin mago moywe kendo chilo onge. Ka iwuok Kenyatta Avenue, Kimathi Street, Moi Avenue, Mwindi Mbingu Street gin mago morit maler kendo pichni. Kata kamano, ma en mana picha mar chuny boma, ondamo machuok kende kuwuok e chuny boma, wang'apaya gin mago ma ojwang', chilo kod taka iwito kamora mora, kendo taka obiore gi ngapaya kod kuonde chokogi. Aora ma Nairobi bende ochido, taka owitie kendo pi olokore marateng' kaluwore kod chilo mantiere kamoting'o jwelni, chupni, lewni kaachiel kod taka mamoko. E seche mamoko kuom jopiny onge luoro mar tiyo gi pigego ka giluokogo lewnigi. Jopiny e boma Nairobi ywago reyo kaluwore kod jwang' ma piny owacho e kaunti osejwang'ogo kuonde ma oluoro boma e kinde ma gimiyo pek ler mar chuny boma. Otimo ler tao maduong' e City kocha, to koro owacho ni otiyoga maler. To gimwalo koni Mdhurwa, Railways koni to lil, to wacho ga ni tich otiyo sama chon to rumo maber. Wan koni onge gimwaneno maber motimo maber koni. Kech koni taka pod ntiere, koni pod olil. Kiwuotho kuonde machalo kaka Kariako, Kirinyaga Road, Kamkunji, kama businesses mang'eny timore kirie nyaka Gikomba, gin chien e yor ler kendo yorego odinore makare. King'iyo, drainage sani odinore. Pi ok nyal kalo, iyudo ka yugi o block drainage ma iyudo ka koth moro kochwe matin to yo osedinore. Koro iyudo ka wuoth bedo matek ne ja Kenya ma kawaida ma wuok mondo mi omany. To iyudo ka wan jok mang'eny, wan jo Kenya wajo jua kali. Koro iyudo ka jua kali ok nyal dhi mbele nikech dinruok mar wang'a yore. Bende gin gi luoro mar gamo moko kuom tuoche mikelo kod remb rito alwora makare. Konyalo kelo joma nyalo losonwa market market mondo giywe gibet maler, at least kata chiemo ma uso kata customer ka biro nyiewo chiemo butwa to yudo ka chiemo no ler to be onge lwang'ni mafuye kata chilo ma bet kind chiemo bath chiemo. Ka lerno ginyalo maintain to mondo chuny town wa obet maler gi market mwatiye be obet maler mondo wa reduce tuoche mathiso gik machalo gi homa, tuoche mathiso be koro kata konyo yudo lerno gi pi pamoja nyalo reduce tuoche gi chances ma koro wabiro chiro nyalo increase be customers nyalo biro mang'eny maya kuonde mabor. Jopiny bende ywak ni kata bedo ni ing'ado gi osuru e kinde ma gichwalo chenro magi,
pok gineno pogruok e seche ma kembe momiyo rak mar choko osuru to imedo chul dwe ka dwe. Gima chando en osuru. Osuru ikawo kuome yo moro ma ok owinjore. Nikech osuru ni kanjo biro, to kanjo ng'at mobiro kawo mana mare. Kendo kiwacho ni asegolo osuru, wacho ni mana mar ng'at cha mano ok mara, an miya mara an bende. Tinwang'o no koro wakwayo niya, ni ka jatendwa ka janyalo yie, to chung kodwa kaka wan mine machandore Nairobi kae e siro ka. Ochung kodwa okelnwa jok ma miyowa risit. Awa kwayo no kelnwa risit. Kwa aseng'ado risit, to bet ber kendo biro konyowa. Kata ka en 100 kata ka en 50 odiechieng' to wayie. Magi timore mana dweche 4 tok piny owacho e kaunti ma Nairobi. Ne oyango chako keto ler e bomano, ka tije bende ilando ka jopiny chopo mondo gitem hapgi. I want to thank you because we've been able now and towards the end of this week tunaandika vijana 3,500 ambao watakuja kusaidia kufagia Nairobi na kusafisha. Wale wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi tukiwa watoto ndio bado wanafanya leo, because we must keep our city clean. Chieng' wuok tich jumani, e kinde yango ikruok ne koth mar El Nino, Gavana Sakaja bende ne osingo keto ler kendo kunyo oko olalo mosedinore mar keto ler kendo ni pita ka oko momore e kuonde dak kendo dino wang'a pini. Na huko mtaani nyinyi ni ambassadors wa Nairobi County. Let us take collective responsibility nikimalizia. My executives, directors, staff wa Nairobi County, ukiona kitu mbaya, ukiona uchafu, don't say this is not my responsibility, ni ya watu wa environment. Maduong' modong' en rito neno ka piny owacho e kaunti ma Nairobi biro chopo kare singo mar keto ler e boma ma Nairobi e kuonde duto kaka osetim e chuny boma. Nyakoromogi bang' limo boma ma Nairobi, chunye to kod oko mare, onenore lela ni weche mag rito alwora en mar ma pod ok ochop kare pod piny owacho e kaunti ma Nairobi. Chuny boma en mano maler, ondao machuok oko mar chuny boma en mano ma ochido, kendo jodak kaachiel kod johala pod ywak mondo mi piny owacho e kaunti ma Nairobi oride okanda kendo ochor lwetgi mar ketonegi ler e yo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Cheng Emmanuel kuom report machalo kod mano. Wadhi nyaka Kisumu kuma Nyakalundo mar Ramogi kotele kod jatende mano Victor Otieno Juma kawuono limo Kisumu kod chenro mopogore ne johera ne kaka yorno mar dhialo hikgi mar 20 nyaka ne chake ka bende gidwoko lwetgi ka kimiyo gi puoch gi pak kod mich mopogore kuom sir magisebedo ka gichiwo ne Nyakalundo no. Johera mag Nyakalundo no mabende gin jodak ma Kisumu ochopo karomo margi yore nyasi manochakore kod kondele kuma nyasi obage tielo mokwongo kasani to nyasi do mana chakre alap ma mambo leo Kisumu gi jangolo Prince Inda mabende dhi moro ji nyaka okinyi. Moko kuom jolendo mabende oyuoro gin oting'o Kanyero Ken Muga, Adori Nyarokumu, Alan Obiero, Kasuku Rafael Minjaki e kinda mamoko. Oneno kagima en ranyisi mar riwruok mar oganda Luo. Mae momiyo ne waneno ni kaber nono kaka ne watime Nairobi cha koro akele ne oganda jokanyanam nikech Kisumu ema jomoko gi dhoudi mamoko ng'eyo ni kanye ma jaluo moro amora koro ae. Mane momiyo ne waneno kaber wakel negi chenro mar puonjruok, jiwruok, mor nikech magi siro mar bedo Nyakalundo mar Ramogi. Mar ariyo en gone jawinjo moro amora erokamano maduong' ahinya nikech ka gionge tijoni chalo kanono. Gini momiyo gibedo ni pile ka pile wachiew, wamiyo gi weche ma miyo gibedo gi ng'eyo, mamiyo gi mor kanyakla kod mabende puonjogi kata golo dok e itgi. Mogik tik bang' go erokamano ne jolendo manochako mantie sani kaachiel kod migepe mopogore opogore kaachiel kod bende johera mag Ramogi tung piny Kenya mangimagi manoko mar Kenya bende akawo thuolo makende yolo bolruok mar go erokamano jakom mar kambi mar All Media Services jaduong' Dr. SK Masharia, Vice Chairperson, Washira Waruru ma en CEO marwa, directors mopogore opogore obed Technical Services gi ICT mano Papa Fredi Afune ma bende thothne Nyakalundo mar Ramogi osebedo komako gi mijing'o mokalo kaachiel kod directors mopogore opogore gi jotich duto te ma kambi mar All Media Services. Elogi wawacho nang'o ni eruru kamano wageno mokalo pod wasingo ni chapter manyien ka wachako tok higa 20 kama waiko ni mathoth. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa
to okwabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jailieta. Kulipa ni free na Equity. Simply use your Equity mobile app. Dial *247#. Use your Equity line or Eva chatbot to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equity line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#. Select pay for goods and services and input the merchant's one Equity till number to pay for free. Karibu member. For KPLC tokens, Bela charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Wan koro e pau tuke kuma timb adhula mar Kisumu All Stars otimora kokagi korema biro rakore kod tim mar Silibwet FC odiechieng' makiny e tuke mag NSL. Tugo ibiro bagi e alap ma Moi Stadium ka johera mag adhula kod Kisumu All Stars okwa mondo wuog oko mar siro timno e kinde ma lig ma NSL chakore ayanga. Kocha margi oyango ageta margi mar tieko e namba mar chwalogi e ngas mar lig ma pachoka toka season orumo. En wan gi season manyien e mbele wa ka wachako season kiny. Takwayo mafans ma Kisumu te kanyalo biro stadium mondo witness mpira mwadhi go kiny. Akwayo oganda duto te mwero Kisumu All Stars mondo bi kiny. Kwa promise gino wadhi migi loch kochakre game makiny. Wan gi target man waset be. So target en mana game wagoyo. Target yetu NSL season hii tunataka kupanda Premier League. Hiyo ndio target yetu tunaweka kama Kisumu All Stars. And tumefanya preparation for pre-season tena kwa fiti, and I think we are ready for it. Kanyo bende mabende watieko godo chenro marwa mar ang'ich welero kamana inya George Ochwate iwacho ni timo mos ne jogo mabende oyudo masira e gwenge ma Kisii. Ambwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto iwacho ni singo ng'eny moloyo tich wuoro telo mabende dhi nyime sani. Tom Ogoya Suri iwacho ni loch Kenya kwanza oromi sani kaka imadh chai kod chulo school fees iwacho ni otami intiere gwenge mag Nyakach. Ojaji Franklin Woodcock Ramogi ler
ka bendi wuok Homa Bay kendi mor kod chenro. Aneno kenda winjo maler kaka piny dhi. Ipenjo mane to Kenya mane ma fuel sani koro chopo maloyo 200 lita chiel. Mano Amolo Junior kantiere Migori County. One fuel emodwaro ni mondo oduok nengo ne fertilizer to okwadich go ahinya. Erokamano ahinya kumoko kuom duoko kata ote mabende isechwalonwa odhiambo masani. Wacho kwa tudore sa 3 ka wantiere kod magi e kind mamoko bende twak marwa mar mine wacho kuma wang'iyo mano kanyero thuolo mar demokrasia pacho ka kik ileo ne chindo machalo koda mano. Anyinga Jadieta jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno.